Nitiere lessons mang'eny ma walan kuom Raila. Kamano. Kaka jo Kenya, Bishop osewacho, adwa mamedo mathin, wacho go badieri. Mokwongo tik Raila nopuonjowa forgiveness. Mano ni muma ka. Raila ji motimone maricho mang'eny odogo moso. Mowuothogo. Jomoyanye, jomotimone timbe mang'eny. The level mar kaka Raila ne dok chien kata wan jodolo tek kuomwa. Kata kuom jo Kristo ma warito. Iyudo ka samoro komi thuolo jo Kristo chwanyore ne rewgi magi mosre ok yot. Gini Raila nyatime. Mae momiyo naneno kido mar ja Kristo kuom Raila. Number 2, Raila ne nigi patience. Miwache muma ka. Patience motamo ji mang'eny. Ne akiani patience ibro loko ne gi dholuo. Ne en ng'ama patient. En gi horruok. En gi horruok. Mabolore. Gi bolruok. Mayudo tek kata kuom jo Kristo. To gini ne yudo kuom Raila. Number 3, to gik mawachogi e gik madwa ni jotendwa ma kata jo siasa osome kuom Raila kama koro waikene. Number 3, Raila nochukia remo. Raila nok dwa ni remo chwer. Kendo Raila noyiewo gimoro amora mondo kik remb dhano tim ang'owa chwer. Aparo ni jo Kenya ma jotendwa bende do bede jok mawacho ni yawa kochopo ni remo nyaka chwer tafadhali tim ang'owa awe to remo kik chwer. Ang'e ni jomoko tok dwar mano. To magi be gik moko ma jomoko neno ni weakness ne. To sani ma koro waikeni to waneno ka kuondege mana strength ne nitie. Number 4, wan onagi ong'ewa ka jok ma very proud generally. Kata jotendwa waneno gi gin jok ma very proud. Kendo pride no be e gima wuothogo. To Raila not proud. Raila was not a proud person. Pride no ongego. And magi gin kido makata mumo we kama ber kido kuom ja Kristo. Mogik, Raila ne katiyo gi dho ngere ne accommodative. Kiyudo jok mane Raila o accommodate kaka joma nye rite, kaka jok manye wuotho kode, kaka jok manyo konyo. Ingeni ji okia, an aseyudo testimony jok maywago Raila nikech Raila ne konyo ji. Okonyo ji mang'eny kabisa. No accommodate ji. Rachni notwithstanding ji nyalo wacho rachni te no accommodate kendo wuotho kodi. Omiyo gik mang'eny mwanyalo lan nohero pinygi. Nohero pinye. Nohero piny mar Kenya. Apani moingo ji mang'eny. Mogik Raila nochiwore tiyo ne jopiny. Jotelo mang'eny ma wan go kawuono tiyo ne themselves. First, otiyo ne en owuon mondo tingre malo. To Raila to ngimane kaka wanyalo neno nochiwore tiyo ne jopiny. Taparo ni mano e the best servanthood leadership mane Raila nyiso. Thank you.